timore alap manyayo National Stadium. Kineno kanyo mano Amin Oda jatend piny Kenya mano Rachel Ruto sedonjo achiel kachiel e alap manyayo National Stadium kendo itere kama obro bedo kobede. Bathe kono ineno ka nyamburko mano moting'o jatend piny Kenya ma orwak kanyo kod jatend jolweny General Charles Kariri bende osechako molo mos kakoro gidhi kama jopiny nitiere mar mondo me omos jopiny kapok en bende odhi bedo piny. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni koro chenro kata nyasi mar odiochieng' makawuono mano mar Jamhuri Day mar 62 chakore ayanga. Kalore ni nyasi jachako ka jatend piny Kenya William Ruto kata ka jatend piny osedonjo e alapa mano manyayo National Stadium. Mana kaka ineno kanyo Nyakwar Muiga Jwang' jatend piny Kenya William Ruto osedonjo achiel kachiel e alap manyayo National Stadium buore Nairobi kae ne nyasi mar 62 mar Jamhuri Day. Kineno kanyo chal mar arita bende ni malo ahinya. Kalore ni apiko mamila to sima bende emotelo kanyo ka nyamburko moting'o jatend piny kaachiel kod jatend jolweny General Kariri